TV. Riwruok mar jochiw thieth Kenya Medical Association men KMA okwero sirkal ewi chuogo aput mabiro rango chenro mag jochiw thieth e pacho ka giwacho ni nitiere duol ariyo madhi nyime gi ting' ma kamano. KMA olero ni nitiere apise ma osemi ting' gi katiba mar tiyo tije ma kamago kendgi. Onge tiende koro sani ni jatend piny Kenya ochako chuog kendo aput machielo kaka Simprose Okinda leronwa. E okang' machielo, Tend William Ruto ochako tumore ohinga e temo chuogo aput mag nono chenro mag sirkal. Matok riwruok mar jochiw thieth Kenya Medical Association lero ni chuogo aput mar rango chenro mag ndiko kod rango ngima jotich e sekta mar thieth en ting' manitiere duol ariyo e pacho ka matimo, kendo mano biro nyiso timo tich achiel nyadinwoya. Juma mokalo gazet moyiedhi mar piny owacho, jatend piny William Ruto ne owalo tim mar ji 27 kama oting'o jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela, Justina Wamae kind joma moko mondo obedi aput mar rango jotije mag sirkal e sekta mar thieth. E oboke margi ne ute fwambo, KMA lero ni duol mar The Health Human Resource Advisory Council kod Kenya Health Professions Oversight Authority nitiere kod ting' maket gi mago ma jatend piny dwaro ni aput manyien notim. Duol mar Health Human Resource Advisory Council rango chike kendo keto chike machalre kendo maromre e wi ndiko jotich, daro jolony mag thieth e counties, rango ngima jotich kod kaka jotich tiyo, tayo chenro mag luoruok mag jolony kod bedo kod register mag jotich mantiere counties. Komachielo, duol mar Kenya Health Professions Oversight Authority ni kod register mar jolony duto e sekta mar thieth. Duol ni bende nyayo tiyo kamoro achiel e kind jolony. Bende otimo pedha kanyachiel ne ute thieth. Duol ni kod ting' mar yudo duoko ne ywak mag jotuo kod duol mamoko matayo chenro mag thieth kendo neno rang'iny mag thieth madwarore oriti e kind weche mamoko. Kao kamano, KMA koro dwaro mondo sirkal oketie tim ripode mathoth mosechiw kod duol mopogore e wi ber sekta mar thieth ma kuom thuolo malach choko mana buru e apise. Lipod mokwongo en mar od bura mamalo mar dwaro mondo chuog duol mar thieth mong'ere kaka Health Service Commission. Maluwe en Musimi Task Force report mar 2012 manogolo paro mondo ochuog commission mar thieth mondo rang chenro mag jotich e migawo mar thieth. Lipod ni ne dwaro mondo opog migawo mar thieth kod tije kata chenro michiwe sekta ni mondo owe thuolo ne migawo no oket maino e loso chike matayo thieth e pacho ka. Ripot mar migawo mar thieth mar 2019 nogolo paro e wi tiego jochiw thieth kod yudo duoko mochwere ne ng'ikruok e wi tero jochiw thieth kuondegi mag tich. Nono motis ni Health Labour Market Analysis mar higa mokalo en ripot mar ariya malero lokruok monego ketie bero chike mag ndiko jochiw thieth e kind ripode mamoko. KMA dwaro ni sirkal ochuog duol mar Health Service Commission mondo ochung' e rango chenro mag ndiko jotich e pacho ka. Ting' ma commission ni onego bedgo kaluwore kod KMA oting'o keto rang'iny mag tiego, ndiko, chulo kaachiel kod chike matayo jotich e sekta mar thieth. Machielo ndiko ayanga jotich e sekta mar thieth duto, kaachiel kod ndiko kendo kuoro jotich e sekta mar tije sirkal. Bende duol ni biro rango chudo kendo keto maromre ne jotije duto mag thieth matiyo tich machalre maneno ni okuoro jochiw thieth e pacho ka duto maromre. Ma kero sirkand Ruto kama tek kaluwore ni ma koro en aput mar ariyo moyudo ng'ikruok tok duol mar Okinda LSK donjo ne wach mar chuogo aput mar nono gope ma pacho ka. Gimomiyo doho ma Nakuru nyochungo chenro makamano.